to tek manade ni. Jatend migao mar arita ma pacho kae Kithure Kindiki oyango kanisa mar Good News International Ministries ma en kanisa jadolo Paul Mackenzie kaka kweth mar njore kaluwore gi chike mageng'o kweth mag njore ma pacho kae ndie. Ma en kaluwore gi timbe mag nek ma osedonjne godo jadolo Mackenzie kod moko kuom jolamo e kanisa no bang' ringre ji moe 400 noyudi e bungu ma Shakahola. Lydia Okeyo nigi lero. En lendo mogol gi jatend migao mar arita Kithure Kindiki, lendo mayango kanisa mar Good News International Ministries ma en kanisa jadolo Paul Mackenzie kaka dag kweth mar njore. Ma en kaluwore gi chike ma pacho kaka 22 makedo kod kweth mag njore. Chikno wacho ni kanitiere neno moko manyiso ni kweth moro nyalo bedo kweth mar njore, kendo obila osetimo nonro, jatend migao no yiene chiwo notice mayango kweth no kaka kweth mar njore. Chikno bende chiwo thuolo mandalo 21 ne kwethno mar chwalo ywak margi e doho mamalo pono ni ok giyie gi wach makamano. Kanisa mar Good News International Ministries mantiere Shakahola e kaunti ma Kilifi en kama chich ni kit lamo moko malalo oganda osebedo kadhi mbele. Bang' ringre oganda mar 429 noyudi koiki e bunge ma Shakahola e kind dwe mar 1 2021 kod dwe mar 9 2023. Buch Mackenzie kod jomoko 94 pod nie doho e kinde ma chenro matimo nonro e ringre jogo manoyudi Shakahola osebedo gi ng'ikro kaluwore ni ringre 360 kuomgi nokethore ma ok nyal yangore. Achije go odonjnegi gi ketho mar 238 moriwo koda ka keto oganda gi puonj mobam kod timbe njore duto mane gikwede kinde manochwal gi e doho. Mackenzie gi lange kata kamano pod odinegi e od ang'ech e kinde ma nonro matut pod dhi mbele. E giko dwe mar 12 higa mokalo, doho ma Shanzu norwako kwayo manochiw gi jotim nonro mar dinonegi kuom thuolo mandalo 180 kapod nonro dhi mbele. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom